Masia sorry Masia MP machon Mabondo ni gima wadwa timo ni en ni ok wadonje sirikal to wadwa ni wuogi sirikal mondo wakony sirikal nikech sirikal to uwuoyo wachango to ma ok en ng'anyo maru mane penjo mabende japiny mane kama bire to mane gima bi chaki penjo ka ni demand mano demand ker dhi kodu maber bet timo dong mana dieri un koro sani udwaro ang'o dong mane gima koro ipenjo sani giwacho ni koro sani giwacho ni in ker no isa reject finance bill okisa en wago ni erokamano igolo nwa jotend migao wago erokamano koro sani gima wadwa ni ibe mondo iwuogi apano kaloke gi dholuni Ruto must go kuma gima wadwa ni ibe mondo iwuogi koro ipani sama ing'anyo nyisi ni mondo iwuogi ing'eni kiwuok ni to loyi to gima nyocha ase ni Tamase owacho ni ng'amudwa no wuogi ni bet bere malo jalupne chako dhi odong to koro dhi biro marach moinga ng'owa ing'eni mano koro wadhi maber ni wan igni madhi abich wadhi maber ni wana gi ng'anyo pile ka pile ng'acha kosewuok ni tap to kendo ochako wadhi machiel an na gima nang'iyo nada kwajo Kenya gik moko ariyo wayud yo mwanyalo wuoyo godo ok nwuoyo ni mondo wadonje sirikal to advice sirikal mondo nikech gini inyowa wate kibede mitoka tinge maber ni mitoka dhi gore piny to ibe ine iye kata wati ni koro advice sirikal ikojo ni advice jomage makoro do advice sirikal koro kanye mibire to kanye be makoro dhiera nono nikech kinyiso jensis mondo oyierre odhi oket tim twak to giwacho ni gin leaderless to ng'eno ok gin leaderless koro wang'e mana kama nikech wach mantiere mana kwanyal mana wache yo mahuyanga sani chaka gima koro rowere mapachoka dwaro mara mondo jatend piny ogwe tao shida yes. Sharon kano lungu dialogue ni nyoro ng'ama no submit nying vijana kata joma nono dhiyo gom ne onge mane shida mantie momiyo ne dialogue fail en ng'ama dhi submit nying ma vijana ne onge koro mane momiyo ne dialogue fail koro sani mana kaka na wacho ni mana kaka ne Tamase wacho anaki is expensive, very expensive makuma koro kata mafuta dhili siling 1,000 okonya